Odiechieng' machielo, odiechieng' maber mokalo mwabedo kod chenro mar penj laktar. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' wagoye mbaka, wayude kaka wanyalo puonjore kendo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Adwa rwako wendo na e studio. Obonyiso ni nyinge ng'a, olonye weche mage. Ang'o momiyo entiere penj laktar odiechieng' ma kawuono? Kato in bende jahera mar chenro ni, kik idhi mabor, kik isudi mondo mi wapuonjre kanyakla. Machiegni penj laktar, ibonyiso oganda wa ni nyingi ng'a, in wuod kanye, tang'o momiyo kawuono intiere chenro ma kawuono? Erokamano, Ruth. Nyinga iluongo ni Martin Obiero. An wuod Siaya Ugenya, Kateg Jera, mane dhoot ma ae, gweng' mar Magadini, kanye ma wuokie. An wuod Jakobo Kum e gweng' Magadini. Kamano. Koro, an japuonj. Atimo gimiluongo ni puonjo e line mar jogo man gung'ol, mwaluongo ni special needs education. Wang'iyo dwaro mar jogo man gung'ol mondo wachop dwaro margi. Kuom mano apuonjo kamiluongo ni Kenya Institute for the Blind, Nairobi ka, kama watimo ni jogo moyudo ng'ol mar wang', wamiyogi ujuzi kendo ma ginyalo nwang're ka koro ginyalo tiyo ma onge wang', ka bang' wang' gi oselal, koro ginyalo dhi nadi mbele gi ngimagi. Koro wapuonjogi kaka ginyalo cope kod ngimagi bang' lal mar wang' gi. Kamano. Amor mokalo mar bedo kodi e chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono, migosi Martin. To nikech adier gin gik moko manyalo timore ma ng'ato samoro nonyuol anyuola maber, ka entiere kod teko mar neno kato teko ni dhi to lal. Moro bende nonyuole ka onge kod teko mar neno to ngima nyaka dhi e yo makare. Thoth ne seche mwacho ni ng'ato owito teko ne mar neno. Ang'o matimore e dende kata ang'o matimore e ngima kaka japuonj mondo mi wachake achaka e tiende ka wasudo mus e chenro ma kawuono? Erokamano. Lal mar wang' mokwongo anyalo wacho ni en gima nyalo biro kaluwre gi ajali. Inyalo nwang'o accident, gimodhi go wang'i kata kiomro dhi to tore to kire wang'i, to tucho tong wang'i. Moko bende nyalo yudre kaluwre gi tuo. Tuoche nitie mang'eny mopogore opogore manyalo biro bo keth gimiluongo ni wang'i makoro ikos neno. To machielo bende wacho no nitie jogo ma bende inyuolo ka gionge teko mar neno. Ok ginyal neno kabisa, to en gima nie e remo ma inyalo nwang'o ka ng'ato achiel onyuolo kata nyithindo 5 to kuom nyithindo 5 gi te gionge teko mar neno. Mano wacho ni e genes mare. Kuom mano sama ng'ato lalo wang'e, nitie gik mathoth kabisa matimore e ngimane. Lal ma wang' no en gimo matin kendo wanyalo nene ka gima chal ni en gima lich mokalo. To kata kamano, sama ng'ato lalo wang'e, gik mang'eny timore ne. Achiel kuom gik matimore ne en bedo gu dang'ni ma paro. Paro donjo ne mopogore opogore. Koparo ni koro nyocha ng'iyo gitimo maka aneno, koro dhi bedo nade ma koro ok aneni niendi, adhi chako nade. Samoro nyocha ng'iyo gi tije ma koro dwaro wang', to koro tijno ok onyal timo koro gie sani. Moko bende inwang'o ka koro jogo mondiko gie tije koro wacho ni ok inyal dhi mbele gi tich kionge teko mar neno. Kuom mano koro inwang'o ka giwito tijegi. Machielo bende en ni jalo mowito teko mar neno nyalo kendo bedo gi midhiero mar wito familia. Inwang'o ka dichuo kata mama nowacho ni an natedo ni ng'at maneno, koro sani ionge teko mar neno, an koro kanyal bet kodi. To bano osiko ne odhi. Kuom mano inwang'o ni jalni bedo gi paro matut kabisa. Ma seche ma obiro irwa mi mondo watimne gimiluongo ni rehabilitation, kamwachako go, wachako gi gimiluongo ni hocho.
Kamano Ruth. Erokamano Matin. Martin, samoro yiena mondo mi abi kuomi mana matin nikech wantiere kodi e chendo odiechieng' ma kawuono. In owuon nilalo tekoni mar neno kang'o manotimore kata nobedo nang'o mane iwito tekoni mar neno matin? An mara ne en tuo. Natuora ka ja higni 8 ka ja klas 3 kendo nene en tuo mar joma ng'eny luongo ni measles kata ng'iew. Manoketowa piny nyithindo mang'eny to bang' mano to notera e chieth kuom madhi mana higni 2. Bang' mano laktar noneno ka koro ohingore ma koro nene gi recommend mana ni koro adhi e rehabilitation kata adhi e skul mar jogo ma ong'ol nikech ne pod atin. E seche ma mano timore Martin, mana kaka iwacho ni en dang'ni mar paro to ok en mari kende kaka nyathi mantiere kod chandruok, to en mar familia duto te. Nikech chieng' moro natiere kod achiel kuom lakteche molony e weche mag wang'. Owacho ni lalo teko mar neno en achiel kuom ng'ol ma bechgi tek mokalo, nikech nyaka ibed gi ng'ato seche duto te, okang' kokang', odiechieng' gotieno. Kes ni nobedo nade? Nidhi e rehabilitation kuom thuolo maromo nade? An mara nikech ne pod atin, ne pod anyathi matin, nadhi adhiya e special school. Nadhi adhiya aluor St. Oda School for the Blind, kama nachako some, nachako ng'eyo gigo matimore e ngima ng'ano man gi ng'ol mar wang', kachakre koro piny ka idho malo. Koro kata gimiluongo ni yo mar somo mar braille nene udhi ochak puonja kanyo. Koro ne kadhi e rehabilitation center. Kata rehabilitation center kama wantie, wapuonjo mana jok mosebedo of age, mosebedo madongo, ma olalo wangegi ka gidongo, mok nyal dhi machak piny e skundewa mag primary. E seche ma ji bedo madongo, en ga gima timore ni teko mar neno bende thoro lal. Tok higni 40 iwacho ni teko mar wenge chako dok piny, wang' kethore, tuoche mopogore opogore kaka chiero kata cataract thoro mako wang' kod gik makamago. E seche mutimo rehabilitation, uneno ga ji mang'eny mabiro koso jomoko yiga yani oyo gini oseju ka gima nyalo time onge? Ng'eny jok mabiro biro kapod nie e stage mar denial. Idagi yie. Gidagi yie, pod na adier gini oyudogi. To mano emomiyo nyaka watergi through hocho makende, mondo mi giyie no adier ma osenwang'a, koro ere yo machielo manyalo luwo mondo adhi mbele gi ngimana. Kanyo koro emwadonje kaka Kenya Institute for the Blind, to watero gi okang' kokang'. Hocho migi ujuzi kaka mag somo, kaka mag wuoth, movement. Koro nyaka wamigi ujuzi manyien kaka ginyalo timo gik gimanyocha gitimo ka gineno, to koro ok ginyal timo ka koro ok ginen. Nikech en gima wacho ni ngima nyaka dhi mbele. Gini osechopo to ngima nyaka dhi mbele. Kamano. Seche ma upuonjo kata seche ma itimo research gi seche ma itiego ji, thothne ang'o miwacho ni thoro lalo wenge ji? Gibedo tuoche, gibedo masirni kata accidents, koso gibedo genes kaka ni wacho nwacha? Ng'eny gi kata mwayudo ng'eny gi en tuoche, to nitie gimo miluongo ni refractive error. En gimoro ma with devices, gimo machalo ka inyalo yudo instruments, en gima nyalo bedo corrected. To ma aloso kuom jok ma olalo teko to kolale te, low vision. Nitie jok ma low vision, to nitie jok molale completely, mwaluongo ni totally blind. Koro gin kategori ariyo, ma low vision to kod ma totally blind. Koro ma low vision ni githoro bedo gimiluongo ni refractive error, ma jolony kaka ophthalmologists, optometrists nyalo come in ma ng'e wang'e no, ma prescribe glasses monyalo tiyo godo. Koro inwang'o ka koro wang'e cha nyalo neno
go glasses gi. Kamano. Erokamano ahinya. Kendo iwachoga pile pile ni ber itok e higa kik higa rum kapok idhi neno laktar mar wang'. Diriyo higa kata dichiel higa te matek ine laktar mar wang' nikech inyalo fweny low vision kaka Martin wacho tinyalo jole chon kapok idhi ma iwito tekoni mar neno duto te. Martin, seche mosetim ne ng'ato nonro makende kod lakteche mag wang' moyud ni koro osewito tekone mar neno. Iwacho ni kidieny mokwongo kata okang' mokwongo en timone hocho. Thothne hocho ni kawoga thuolo marom nade to ang'o matimore e diere mag hocho? Thuolo ma hocho kawo luwre gi kaka ng'ato dhi mbele gi accept situation mare. Inwang'o ka jomoko within 3 months, 2 months, 4 months giseyie na gini adier osetimore. Chandruok ni ka. Koro nyaka adhi nyime nyaka koro aluw kaka jogi pimona ka. To nitie jomoko ma bende bro kawo muda mathoth sana. Emomiyo hocho en gima bro dhi mbele. Wachaka chaka kode. To en gima bro dhi nyime kata mana bang' higa achiel. Kata mana bang' dweche mang'eny. En gima pod bro dhi nyime nikech idok ing'iyo ka bende pod ene state mare mariecha kose kendo dok chien nikech Ruth nitie gik moko ma biro e ngima dhano ma kata jok mose mihocho makare bose yieno adier gini koro nitie ginen koda kendo giduogo gilwar piny. Kaluwre gi gik matimore e ngimane samoro samane ihoye nene pod en go min ot bang' mano tungni gidhi bedo gi tungni min ot odhi oweye. Kamoro nene oneno matin bang'e to koro teko matin manodong' manoneno gocha koro kendo odhi olal. Koro nyaki keep on checking no to bende pod en state ma oseyie. Koro en gima dhi nyime, en gima dhi mbele, nyalo dhi mbele kuom ndalo mathoth kabisa. Okipimnwa Martin, ni seche ma itimo ne ng'ato hocho. Utimo nang'o? Imiye sessions, ni onego bed ni biro didek e juma kata diriyo e juma. E session mokwongo, ang'o matimore? Iwacho ne ang'o? Ere kaka iiko pache mondo miyo accept? Mondo kik obudh ahinya nikech gimoro wuonda ni samoro ka ng'ato budh ahinya kapok o accept to kata ngimane bende pod dhi kwamo. Ngimane nyalo kwamo kendo gimo marach be nyalo timore. Nikech inwang'o ka ng'eny gi kok gini obedo arrested mapiyo piyo to ng'eny gi donjo kata gimiluongo ni depression. Depression kodonje to koro tek gole. Ok yot ahinya. Inyalo temo kabisa. But inwang'o ka koro odonjo kamo matek makoro gikone en oneno ka koro tho ema kendo chiegni kode. Koro samoro nyalo kawo teko mang'eny mar mondo mi i-convince koro kendo igole i depression cha. Omiyo wadwaro ga ni sama obiro mokwongo niendi wabed mana kode machiegni, wang'ise hera nyaka wachiwne kabisa bo oneno adier kara piny ok oseringe. Nitie jomoko ma pod ogene. Koro nyaka wabed kode machiegni kwa ng'iye machiegni kabisa. Kwa loso kode. Samoro ok ginyal ng'eyo lakini wan wang'eyo kaka jolony. Wang'eyo gima timore. Romo kata kode pavement uchung' matin ugo mbaka uwacho ABCD. Matin tin kamano. Nitie gimisomo kuome kanyo. Thothne isomo pache. Thothne usomo pache. Usomo pache mondo ing'e kaka pache ringo. En ng'ama ochomo yo mar accept kose nitie kaka gino hinye. To moloyo ahinya to ng'eyo the underlying issues mantie machande monego bed addressed. Nikech issues go koko bedo addressed to pod onyalo wuondo waonda go dhoge ne odhi maber en sawa to kara nitie gik moko chien ka ma pod chame kilingling. Koro mage gik mwatemo ng'iyo.
Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo lal teko mar neno ma bende nyalo yudo ng'ata sasa. Joluono go ngero ni ng'ol ok yombi. Nyalo bedo ni nonyuoli kode, nyalo bedo ni igame idongo, nyalo bedo ni bende dibera tipo ka chandruogni orodhno kuomi. Ere gima onego bed ni timo? Inyalo manyo kony kanye? Tinyalo chako gi kanye? Martin onyisowa ni kidieny mokwongo en ga mar hocho. Kanye kama pod wantiere mondo mi ng'ato pache obi machiegni ma oikre moyie ni gini oseyuda nyaka dagi nyaka ngimana dhi nyime. Adwa ni wakaw yueyo. Ka waduogo to wadwa ng'iyo weche mag rehabilitation. Iseyie, osetimni hocho, ere kaka idwa dak? Tok mano, kik isudi. Mbonde ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakra safaga chia nyaka sa achiel odhiambo. Kuma wakelo ni thumbo bedo pingo timu edro. To ye kanye bakin jangono mar Juma. Nekwana mwengeji wangu kumotingo madilo system, kumotingo za ikona galaga, kumotingo Joski Kiambukute. Ngeso kwa ngeso, wangi sinango. See you there. Wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ni iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kinde jaduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru biro to maru otho e dala. Iyiecho ne tie. Omake amaka kama. Nyawana adhiya kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiene kor go jonam grech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV. Kendo kitimo bidi matek to iyudo ber e ohala moingo tich. Tich inya yudo modeko to ohala tinya yudo pesa kawuono. Skiza chapa, ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba Skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa, ushinde. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Lala mar neno, teko mar neno mabende wanyalo wacho ni onyalo biro matin kata onyalo biro dichiel. Partial kata complete blindness. Ponono ni oseyudi kode kata yudori kanyo. Martin onyisowa ni kidieny mokwongo en mar timo ni hocho mondo mi pachi oduog kare. Pachi oyie ni chandruogni nitiere ka ere kaka idwa ni mondo mi isudi. Martin adwa ni mondo mi koro wangi kara rehabilitation nikech isenyisowa ni thothne itimo ne ng'ato hocho makende. Kosetim hocho tang'o matimore tok mano? Erokamano Ruth. Kosetim hocho to kata kamana lero no hocho pod bro dhi mbele. Pod ok wabi were gi hocho completely nikech en gima ng'ato pod nyalo dok chien. Koro kosetimne hocho pod be dhi mbele to koro nitie gik ma wachako introduce e ngimane kata isombe. Ma achiel kuomgi en orientation and mobility. Kako nyalo ng'eyo kama entie, kako nyalo wuotho from one place to another,
kako nyalo wuok o access kata washrooms, kako nyalo wuok from class to another class to the gate, gate mar school, kako nyalo dhi nwang'o services administration block, wachako kode immediate environment ma entie at that time. Ng'eni seche ma ng'ato olalo tekone ma wang', ok en automatic no loth moro ma ineno gi wuothogo ni kata wawuothogo ni obro ng'e kakimake kata kakiwuotho kode. Ok obi ng'eyo. Koro nyaka puonje mano. Nyaka puonje kako nyalo wuotho gi lodhno, kako nyalo nwang'o yore kodhigo kuonde mopogore opogore. Kwasechako go immediate environment mare, to environment wabro extend mano nyaka koro woko mar compound mar the school. Mamano nyalo bedo woko e ndara, kako nyalo cross ndara, kako nyalo tereno wuon e town, bodhi okaw gike supermarket. Koro mago puonj makoro biro subject area mwaluongo ni orientation and mobility. Kamano. Mano mana achiel kuomgi. Machielo mwanyalo puonje en somo kotiyo koro gi lwete ma waluongo ni braille. Wapuonje kako nyalo somo, kako nyalo ndiko, onyalo ndiko braille no ma en owuon osome. Nikech nitiere jogo mapod wamiyo rehabilitation mapod dwa dok e school, dwa dhi mbele gi school, mondo gitiek. Samoro ng'ato nene wang'e ochakre ka en e klas 8, oweyo matin, obire rehabilitation, koro yako dogo tieki. Ng'at moro bende nene ni high school, nyaka koro bi otim rehabilitation, koro yako dog kendo, eko nyalo catch up maber. Koro erokamano. Koro nyaka wapuonje yo mar somo, kako odhi ndiko ka en e school kanyo. Kamano. Martin, adwa wachak kod kidieny mokwongo ni wacho kacha ni ok en ga automatic ni bro nyisa ng'ato ni kaw ludhni mondo mi iwuoth godo, kata inyalo wuok kata idhi ka king'eyo kaka inyalo ng'eyo alwora mari. Aneno ka intiere kod uluonge ga nang'o Martin? White stick? White cane. Erokamano ahinya. Aneno ka wantiere kode ka inyalo nyisowa kaka ochal kod gimomiyo thothne inyalo bane kamano. Kato kidieny mokwongo Martin, nyiswa gimupuonjo ogandawa mondo mi ging'e kotenore kod white cane. Gimonego ging'e kalure gi white cane ni, ma en kitambulisho ma identify ni ng'ato onge teko ne mar neno. Sasa mineno ma, to it is very unfortunate no drivers ma Kenya ka nitie moko mapok ong'eyo white cane ni nitiende enang'o. Sasa ma ineno ma, ng'en ng'ano onge gi teko ne. Samoro inyalo ng'iyo ng'ato kama tineno ka wang'e lera, wang'e ok okethre, onge damage moro. Kikiwe ni ng'ano neni. Samoro nitie mana gima notimre. Ng'en koso neno nyalo bedo kata as a result mar brain kuchucho. Obwongo. Part mar obwongo ma is responsible ne vision mar neno emodhi otimre nade. Omiyo wang'i dong' kaler kama. Koro samo jogo ng'iyo to no ng'ani ma wang'e lera ni ok chal mowuondore. To kara kone ni adier. Koro ma identify wa to thoro ga bedo go reflector piny kanyo ma kata motorist joriembo nyalo nene ka gin mabor mondo ng'ena mbele kacha nitie ng'at mok nen, koro nyaka dhi ka an careful. Mane gima timore Ruth. Koro mae Ruth ma wakonyre go to penjo no ang'omiyo wanyalo collapse mane to mana mar convenience mondo wabed ni wanyalo kane kata mana e bag sama koro kwadwa tiyo kode cha kata sama wadonje gare okodong ko chikore kama kamoro nyalo kata tucho wang'ato. Koro ibane maber tikete maber kamoro mowinjore. Kamano. Amor mokalo gi chendo ni Martin kendo medo dwoko ni erokamano kuom yie mondo mi ibi wago mbaka. Wantiere kod white cane, en kitambulisho ma ng'ata moneno
White Cane ng'e ni bwanano kata miyono ok nen, omiyo chiw kony, support kata luor makende ne oganda ma samoro wito teko mar neno. Ma bende nyalo bedo in odiechieng' machielo kata ko kawuono. Kopogore kod mano iwacho ni nitiere kod reflector manyiso ni ng'ato bro nene kata seche mag otieno. Martin pimnwa. Seche ma iwuotho gi gini, ok ang'e kata kinyalo wuotho mana matin e studio ka mondo mi oganda ong'e ni ing'eyo ni iluwo kanye, to ere kaka ing'eyo ni chopo kon mane. Erokamano Ruth. Koro ma sami wuotho kode nyaki hakikisha no ochwado yor tiendi kora acham kendo dok kora chwich. Mimondo yori kami wuotheni kik gimoro tumre nadi, kik gimoro chwanyi. Kapo ni gimoro ni kapo ni gimoro ni kanyo to obro detect, obro tuomre gino kapok dendi ochope. Mane momiyo nyaka ikete mbele. Kinde duto nyaka ikete mbele sami wuotho, mimondo kik idonj kata ka nitie bugo moro, White Cane bro donje bugo motelo ne dendi, tibro ng'eyo no kanyo nitie bugo. Oh, ma ikete tiendi acham achich. Acham achwich kidhi. Kamano. Martin ibong'e nade kalo ndara, ni kori sechope ndara, nyamburko biro, kanyo itimo nang'o? Koro mage ujuzi ma watemo puonjo, kok en ndara modich ahinya, to nitie kaka wapuonjo gi listening. Kaka ginyalo chiko itgi maber maging'eno gari kata mabiro cha, pod en mabor. Emomiyo sachi ma ng'ato lalo wang'e, to wapuonjo gino koro senses modong'. Machalo winjo wach, machalo ng'wecho, machalo mulo gimoro to inyalo ng'eyo by touch. Koro nyaka gibed perfected. Mimondo ikop gima koro ma intie no endo. Mama giduto te ng'ato ok nyal yudo dala, nyaka idhi ir jogo molony mondo mi okonyi opuonji. Mane. Nikech ok inyal neno, koro nyaka iwinji mapiyo piyo kendo matut. Inyalo mulo ting'eyo ni nitiere kon mane, inyalo ng'weyo tiwinjo kata ni gimoro wang', kata inyalo timang'o kendo, inyalo bilo gi lewi ing'eyo ni koso mano. Exactly. Lewi nyalo konyi. Lewi nyalo konyi. Ng'eyo kata no ma en olemo mane, bilo macha. But ng'wecho bende chiko it, nitie gik manyalo konyi. Neno seche ma wawuotho an kata kadhi e ot adak machiegni gi mbalariany ma Keyo kocha, to nitie kuonde mabro chope tabro ng'isi ni kama. Kata ne mtoka. Nikech ang'o? Nikech ng'wecho. Ing'weyo ang'o Martin? Ibro winjo ng'weche mar environment. Abro ng'isi ni wasechopo Githurai. Mano koro iwinjo ng'weche mar chilo mar soko cha. Koro ng'wecho bende konyowa winjo gik matumre e alwora. Awuotho ilora mabor matin gi skul, awuotho malo nyaka chope skul. Kapok achope skul, nitie kamoro kanyo mabro winjo koko mar gym. Mar gym Mar gym. Nitie gym machiegni gi skul, ok ochiegni ahinya. Kasechopo kanyo, abro ng'eyo no koro adong go gine matin kabisa, meters matin, tachope to a branch left, adonje school. To kowe mano ne gigi timre in a combination. Iriwo winjo ng'wecho to kod gik minyalo mulo. Kichope gym kanyo nitie bumps adek. Sami wuotho kama, ibro ng'e ni inyono bump mokwongo, inyono mar ariyo. Magi te combined bro inform in isechopo kama, koro nego bed ni turn left, ta idonjo kama idwaro. Wow. Koro gigi nyaka puonj gi holistically. Ok inyal puonjo moro tiwe moro chien. Gidhi karachiel. Mondo gikonyi ichop kama idwaro. Ma ng'ato nyaka bed alert. Ng'ato nyaka bed alert. Mondo mi survive. Exactly. Kisewito tekoni mar neno. Mane en. Nyaka kamwagi kendo bendi puonjori achiel ariyo adek. Emomiyo wantiere ga kod chenro mar penj laktar. Acho ni ga pile kata nyaka londo mar Ramogi. Ni ketoga iti, ketoga wang'i e Ramogi TV sa 12 penj laktar. Uinje weche makoro wantiere godo odiechieng' ma kawuono. Wantiere kod Martin e studio. Kapok wakawo yueyo Martin adwa ni mondo mwamula ne weche mag somo. Nikech ni wacho kacha ni ng'ato nyaka som. Ntiere penj mitimo. Ng'ato dwa ni mondo mi omedre obed japuonj kaka in. Wachak weche mag somo. Basics mag somo. Utimo nao. Okay. Basics mag somo,
wapuonjo Braille. To Braille nitie kidienje mopogore opogore. Wan gi English Braille, wan gi Kiswahili Braille, to wan kata gi symbols ma inyalo mana yudo e mathematics Braille. To kata mana music Braille. Gin gi symbols moko mopogore opogore ma bende nyaka wapuonj jogo sana sana jok ma pod dok e skul. Nikech ikia na subject mane modhi kawe skul, ikia odhi timo Kiswahili, odhi timo music, odhi bedo japuonj ma music. Koro nyaka wapuonj Brailles gi duto mi mondo kodok e skul to en well equipped mar timo subject mora mora ma jopuonje bro puonje koro e skul kachacha. Kamano. Buseloso mar dholuo matin. Dholuo onge pogruok. Kiseng'eyo English Braille en the mother of all these other Brailles. Kiseng'eyo English Braille kata dholuo ibro ndiko. Matin ma in godo no en mane? Mani to mar English. Ma to mana notebook mar japuonj. Ma japuonj dhi go class samodhi puonjo. Enena kaka guide matin. Mang'isi no okay kuom lesson 1 idhi puonjo wuok ka nyaka kacha. Ng'e ni sama koro wadok ni koro wapuonjo Braille, wachako kodi piny kama ne ichake kitimo nursery. Kitimo ABCD nyaka Z kanye mwachake. Ang'o mantiere godo kanyo matin? Ondika ang'o Mato koro notebook ma mokwongo ka lesson mokwongo tik. Wachako go ng'ato letters of alphabet A up to J. Mane mwakwongo puonje kaka lesson 1. Makosedhi maber kanyo eman go ka A. Kosedhi maber A up to J to wamede. Koro wadhi e K nyaka T. Koro gini watere systematically mi mondo onwang'e right. Nikech biro miketo gi tedichiel to dhi bedo confused to odhi end up no onge kendo gimong'eyo kata chiel. Koro itere mos. Kosemako letter A nyaka J. Koro yaka kedi tere i letter K nyaka T. Kamano nyaka ichop Z. Kise chopo Z to koro onge word ma monyalo koso ndiko koro in English. Kamano. Makoro kanyi ndiko alphabet. Kani koro ndiko lesson 1 A up to J. Alafu nitie punctuation mabe nyaka wamiye kanyo. Ochako go mos full stop. Mane punctuation mwakwongo puonje. Kwa dhie lesson 2 wabro miye K nyaka T. Aeto wamiye comma. Nikech magi obro nwang'o gi in the earliest stages. Sama pod odhi mbele gusomo mapoko mana matin kamano kodhi mbele. Moro ng'ato osebedo maduong' owito tekone mar neno kosebedo ng'at mang'ongo. Ibro chaka kode kanyo koso koro ntiere ama eto kodi bro puonje life skills kende kako nyalo dak. Bas nitie jok mosebedo madongo ma kamoro ok gin giwuon gibro wacho ni an tadwaro mana adapted ICT. Mano koro wabro mna puonje computers to kod sim man gi screen readers. Ng'at makoro waneno no hike bende ose dhi ahinya. Samo wan gi jo higni 60 70. Koro Braille ni samo inwang'o ka koro ok donjne. Samoro ng'ato lalo wang'e kalure gi tuo mar diabetes. Tuo mar diabetes thoro lal go feelings mag lwedo. Koro inwang'o no kata komulo kama to koro onge fingers onge gi senses. Koro inwang'o ka ng'at makamano koro warango ne kendo wawere gi wach Braille. Warango ne wach ICT. Wadwa dhi e yueyo matin. Seche mwadhi e yueyo inyalo winjo kuma ntiere nikech niwacho ni senses ni mag winjo ni malo mokalo. Na winjo iwacho ni mano nyajimo. Inyalo winjo kuma ntiere matin. Awinji. Iwinja kuma ntiere. Seche mwadhi e yueyo ni adwa ni mondo mi imiya Braille ni. Seche mimiya Braille ni adwa ni mondo mi atema ne mulo ni en ang'o koso gin weche mage mantiere.
kik idhi mabor, kik isudi. Jahera mar penj laktar, ka en ngima en mwandu, wapuonjore weche mang'eny. Seche mwapuonjore ni adwa ni mondo mitudri kodwa. Facebook page Ramogi TV, hashtag penj laktar, kik isudi waduogo. Dial *487*3# to get this song. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Od Injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima. Koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa ng'iso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada ka en mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. En about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asama dwa wacho wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? Higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai. Kidieny ni en mari, go simu penj nikech penjo eng'eyo. Kane pok wadhi e yueyo nakawo braille mar matin, nadwa ni mondo mi ang'i ane ni to ondike nang'o. Ka mule tawinjo mana ka gin gik moduongo matin. Dinyiswa ni ka en leta A nyaka Z kaka ni wachecha, en A mondik kaka A to en mana ni koro oduongo koso. Nikech ok awinji A kata achiel, ok awinji B, ok awinji gimoro amora. Nitiere code koso nitiere kaka obedo. Mano waluongo no English code.
mopogore kabisa go gima print gi alphabet mapile ni alphabet mapile mwang'eyo ma print mondi gi kalam en opogore mana kamano endo nikech koro wan watiyo go dot system ma inwang'o cells moko nyalo bedo auchiel dots nyalo bedo auchiel e cell moko be nitie mokalo kanyo but mwatiyogo sana sana en auchiel ma kadwa ndiko A taduong'o mana dot 1 dot achiel dot achiel mano for A kende koro for B tabro duong'o dot achiel kod ariyo to C abro dhi achiel kod ang'wen ang'e ni idwa winjo ni achiel ariyo adek ok en kamano momiyo ng'isi ni opogore matin go language mar jok maneno koro emomiyo nyaka puonji kinyalo ng'eyo kibro ng'eyo to gimitimo nyisowa matin ni gigi nitiere Kenya ka oganda wanyalo yudo konyruok kendo kik ikwam kama intiere nikech ilalo tekoni mar neno kamano Martin indiko gigi gi ang'o ikakawa gimoro motucho tuchi idwoko kalam kose kamano Ruth nitie gimwa luongo nu slate and stylus ma stylus no en gimoro nyalo bedo gimo machal bao kama mopa tayo ket dhoge moro mabith kama tae koro slate ni en to chalo frame moro ma wiye malo koni nitie kaka the whole cell nie wiye malo koni to kid iduong'e gi wiye koni to dot wuok go piny koni inwang'o ka dot wuok go piny nikech part ma piny ema koro inwang'o ka nitie gi depression koro sama iduong'e malo to idhiro part ma paper ni dhi go piny mano koro create a dot ae kowe slate and stylus to wan gi gimiluongo nu braille machine sana sana wathoro bedo go Parkins manon gi keys auchiel ma basic but nitie keys mamoko machalo space bar to kod mathenge machalo backspacer kod line spacer mago koro konyi kidwa dhi new line backspacer bro konyi idwa dok back a cell at a time to space bar to bro konyi mondo I create space between letters kata kidwa create between words tidiyo space bar alafu koro nitie keys auchiel moting'o dot 1 2 3 4 5 6 mano braille machine koro mondo mi ng'ato puonjre ndiko kachiel kod somo manyalo kawo thuolo marom nade Martin manyalo kawo thuolo ma ok ng'eny but sana sana luwre gi individual ng'ato owuon thuolo kata nyalo mare mar yudo weche mag somo go piyo piyo dhano pogore dhano lore koro onyalo kawo muda matin bende samoro kabe in gi chuny mar dwa ng'eyo tinwa kabe ikawa thuolo matin to lure be gi gima idwa ng'eyo cha en gima ng'eny machalo nade en English Braille wuok lesson 1 nyaka 31 kosidwa mna ng'eyo wuok 1 nyaka 5 koro lure gi gino ma idwa ng'eyo Martin nyisowa kata weche mag orientation and mobility tiende ni kaka inyalo wuotho kata kaka inyalo ng'eyo alworani kama intiere odiechieng' kodiechieng' ipimonwa kacha white cane ma bende en kitambulisho ma ka ng'ato neno to onego bed ni ng'eyo ni ng'ani nitiere kod chandruok mar neno kaeto bende ipimonwa kaka itiyo kode igo tiendi achich acham tiende ni white cane dhi nyumore e bugo kata dhi tuomo kidi kapok dendi ochopo kanyo tiende ni odhiriti antiere kod picha maber kama okalo jahera mar penj laktar inyalo neno kaka Martin ne pimonwa inyalo type wechego mag braille kaka no pimonwa seche ma wang'iyo pichano adwa ni pimnwa Martin weche mag daily living skills nikech ng'eyo nyaka samoro iluok lepi nyaka itedi samoro donge ponono ni ionge kod madam kata ionge kod ndugu manyalo konyi kapok achopo kanyo yiena mondo mi wakaw simu halo penj laktar lalo jawinjo nano skills ma pile pile Martin kaka inyalo dak kaka inyalo tedo kaka inyalo chiemo koro kar skills ma pile mwaluongo no daily living skills
Kanyo wapuonjogi kaka ginyalo tedo, kaka ginyalo luoko lepgi, kata kaka ginyalo luoko ot, ginyalo kata pedho tanda, gik machalo kamago. Things sometimes we take them for granted, but gin gik moko ma muhimu sana e ngima dhano, koro nyaka wapuonjgi gik machalo kamago. Kamano. Martin, in gi simu? An gi simu. Ma ka ng'ato gochoni tibro ng'e nade ni ng'ano ma gochoni kosibo winja duol kaka ne wawacho cha? Simba bro luongo nying ng'ano, nikech ka en ng'at ma save to bro luongo nying ng'ano, to ka en ng'at moka save to bro soma namba. Koro abro mana go namba no bang'e kata bro receive yaka nyalo ng'eyo from duol. To ka en ng'at ma save ka to bro luongo nying ng'ano tang'eno echa Ruth ema timre nade? Ema gocho. Koro kamako to abro wacho chana hello Ruth. Mora botimo gochoni kata wawinjane kaka. Koro itimo nang'o? I-enable simbino mondo mi activate duol koso ntiere kaka? Koro simbe mang'eny sani smartphones gi gibiro go feature moro e igi miluongo no talkback kata voice assistant, mago screen readers. Ginyalo read the screen magiwachni no ang'o matimore. Koro inyalo timo gimoro gima. An onge gima ok anyal timo, anyalo donjo e WhatsApp, anyalo donjo e Facebook, email, mago duto gik ma koro anyalo timo kabedo directed koro gi screen reader ni. Nikech samimulo screen kama ibro winjo koloso. Sano koro ing'eno oteri e app moro machielo biro winjo ko owacho ni kata na phone kata nu message. Koro midwaro cha ema click on it to mane makoro bro biro. Koro luwore gi midwa timo gi simu. Martin, wadhi e mail e simbi kanyo. Adwa kwayo jogo picha mawa mondo mi oket maino e simbi kanyo mondo mi oganda wa oneni kotende kod lony manyasani technology. Inyalo bedo ni ilalo tekoni mar neno to achiel ariyo adek pod nyalo timore. Kanye kama wantiere akwayo ni mondo mi waketa picha e simb Martin. Martin ninyiso ni ang'o matimore kata wadhi nyime. Asechope Gmail, koro kase click kama. An gi Gmail's accounts adek. An gi ma personal, an gi ma corporate. Mano osomo na mokwongo, martinobiero@gmail.com. Mano mara ma personal koro. Mano somo namna message the latest message mar Uber mane aginego. Inyalo medo volume Martin mondo mi oganda owinji. Amed volume Martin. Wadwa winjo gima simbi wacho. Okay. Accessibility volume set to 100%. Koro chopo 100. Important orientation and mobility studies too. Yes. Wacho no orientation and mobility studies. Mano en folder moting'o documents na mag school. Ruth labda kama wachako okapimo ni nan kata japuonjre. Atimo PhD na mbalariany ma KU sani. Koro magi mana notes mag area mag specialization matimo. Koro nyocha loso gi taya keto gi e Gmail. Kamano. Koro kadwa access gi. Ng'eni gimi keto e Gmail ok lal mayot. Unlike hard copy, samwe nyalo lalo iwachi no na keto kama ok iyudo, but gima ni Gmail en gima nitie mobedo saved. Ma kadwa dhi kanyo to adonja kanyo to bas. Koro asoma. Awinjo ka ntiere kod simu. Hello, penj laktar? Erokamano nya Martin. Martin, congratulations. Aiwacho ni timo PhD. Gimite monyiso ka ani geno nitiere ng'ato kika chunye tho ni samoro nigi kamoro inyalo dhi nyime kod sombi maber mokalo. Antiere kod simu. Hello, penj laktar? Yes, ma Paul Otieno Jwang'. Machiegni Paul? Kaya Tori Karungu.
waneno penj laktar ka wan gi jaduong' Ouro Kei gi Okusi. Erokamano. Wamor ahinya gi japuonj. Kaka japuonj nyisowa gik moko kanyo. Penjo mana penje. Wajane ka joma nigi sida mar wang' ong'e nyaka winy. Koro wapenjore to winy gi ere kaka ging'ege nikech ka wadhi chien kocha ne nitie jaduong' maniluongo no Lema Ndete from Tanzania. Nokwano winy mang'eny sana. Ma to ging'e nade? Kanyo gima nadwa penjo But. Openjo kata kaka thothne ng'ato onge gi teko mar neno to ong'e nyaka winy. Ong'e ni mawinyo mane. Weche mag wer. Winy. Yes, winy. Yani Onditi nowero weche mag winy. Onditi okang'e history mare maber, lakini samoro nyalo yudo no Onditi noneno kuom muda moro kapodi. To kata ka ok nonen, magi gik ma kidake gweng' tibro. Matina kwayo ni make baka kanyo ka wisimu machielo. Kamano. Erokamano ahinya. Halo, penj laktar? Olalna. Wadhi nyime kod Lema Ndete. To ibro nwang'o ka ong'eyo kidake gweng' ibro winjo winyo kama kako ywak akuru kaka ywak ibro ng'en ma ywak kama ni en akuru to ma to en oloro to kadhalika koro wer to anawacho no en talent nyalo bedo no okinen to ionge talent ma wer kendo nitie jo mang'eny kabisa ma onge talent. Kata ana onge talent ma wer. To kane talent, in talent mar puonjo matin. An gi talent mar puonjo. An japuonj. Kitawacho ga ni teaching is a calling. En ga luonge. Mondo mi gol. No kanyal wer. Anyalo wer matin. To koro talent kakoro idwaro jower wuon hie to gin en talent. En talent. Magima gini dwoko wa gima ni wacho matin ni koro senses gima moko nyaka ti. Nyaka iti kabisa. Nyaka lewi ti, nyaka ng'wechi ti, inyalo ng'weyo gimoro, inyalo mulo gimoro ting'eyo ni intiere kanye. Mudho gi ler. Mano binyalo keto, inyalo bedo gi pogruok matin. Nyeno odiechieng' en otieno. Well, nitie jok manyalo tel kam nitie mudho kata kan nitie ler kosim stima. Koro an to teko mar neno ler mudho mara nolal. Koro okanyal ng'eyo, okanyal neno ler kata ki imenyo torch e wang'a, okanyal neno. Koro but nitie jok moko manyalo neno. Luwre gi degree mar kaka wang'i nolal. Martin, kosetim ne ng'ato rehabilitation, mabendi wacho ni luwore kod ng'ato ka ng'ato. Ang'o matimore tok rehabilitation after rehabilitation? Tok rehabilitation ka nitie jok ma odhi e school. Madhi mbele gi sombgi, odhi kata mne primary kane en ja primary, secondary, odhi university kane en ja university, koro odhi mbele gi sombe kaka pile. Machielo en ng'at ma samone ni e tije moro, koro wamiye ujuzi kaka computer to go wach sime ma wacho chande koro kosebedo go ujuzi go koro waginene wadwoke back to kama notie wajabedo gi tich mayot ahinya gi jok mane tiyo ka sirkal nikech gin wabedo gi yot sama gisenwang'o rehabilitation to gidok adoka kata jopuonj nitie ma olalo wangegi makoro nyaka dog koro e school kendo dhi mbele gi puonjo kwasetimo ni rehabilitation gidhi mbele but koro nitie group moro ma tich osebedo go matek nikech samoro ng'ato ne onge somo maber mane ok oyudo tich moro ma gi sirkal notiyo tijene tijone ma en owuon manosomo makoro ok onyal tiyo koro ji makamagi nwang'o ka mondo gi adjust e society magidhi mbele gi tije gigo ok yot ahinya koro kamoro chuno waga samoro mondo wa recommend wa recommend mondo gidhi e vocational center kamoro makuri nyalo migi kendo skill mar loso gik moko gi lwetegi kaka chon ndalo machon chane moko dhi twang'o oche moko be twang'o swetni kapet giendi koro mano
nitie vocational centers kaka Sikri, Machakos Technical Institute for the Blind, kuonde machalo kamago. Erokamano. Amor mokalo matin kendo aduoko ni erokamano makende kuom biro e chenro mar penj laktar iyaw wang'wa ipuonjowa weche mang'eny mokalo ma en gima nyalo yudo ng'ata. Matin ponono ni ng'ato dwa tudore kodi kata mondo mi konye i direct nyalo yudi kanye. Namba na masim nitie ma anyalo wacho 0721 866 248. Inyalo nuoyo kiyie 071 2 1 8 6 2 4 8. Erokamano matin, aduoko erokamano mathoth. Chieng' moro wabiro biro kumipuonje mondo mi watang' ne oganda wa kaka itime. Arwako mang'eny. Erokamano ahinya. Erokamano. Ageno ni puonjori 1, 2, 3 kotendore kod chenro ma kawuono. Akaw thuolo ni mar duoko ne matin erokamano makende ne jogo picha mawa erokamano mathoth ne director na Bob Wafula, asante sana. To ne in producer na Pape Chokoth erokamano mathoth. Maduong' moloyo ne in jahero mar chenro mar penj laktar erokamano wakete manaka wamed puonjore. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masane.